Jatend piny William Ruto ne ochungo e tich commissioners ang'wen mag IBC ma bende nokwedo dwoko mag yiero mano matend piny kendo chuga put mar nono timbegi e kinde yiero. Thuolo machuok bang' aput no chamo muma Justice Nyang'aya mana achiel kuom commissioners go ne ogwetao. Penjo en ni poni Cherera kod kweth mare ogwetao. Ang'o madhi timore? To bende ginyalo tamore chopo e nyima putno. Chris Owino kolonwa wechegi. Bang' joyal buche abiriyo mag doho mamalo mogik puodho yiero ma jatend piny Dr. William Ruto ne oken gima opandore ni Juliana Cherera kod kweth mare ne dhi yudo pek e tie bwo tend Ruto kaluwore kod chung' margi mar kwedo duoko mag yiero ma tend piny. Jatend piny bende ne ok opando ichwang' mare kod chung' mar Cherera 4 e kinde mane osungo jakom IBC Wafula Chebukati e twak mare bang' kawo telo. Ruto ne osungo Chebukati kaka achiel kuom thuondi ma pacho kae kuom chung' motegno e luwo chike mag yiero ma onge dewo wang'. Jo od bura mag Kenya Kwanza bende ne odhi nyime kod goyo debe mag golo Juliana Cherera, Justice Nyang'aya, Irene Masit kod Francis Wanderi e apisi mag IBC. Ne en gima oyangore ni Cherera kod kweth mare ne tiyo mana e seche mambalang' e laru mar Anniversary Towers. Kata yo ma jo od bura ne opuodho go ripot mar jelak mapiyo kaachiel gi rikni mar jatend piny e gwelo aput mar nono gi bende ne en ranyisi makende ni yie margi ne osego. Kata kamano, thuolo machuok bang' aput motelne kod jayal buche Agrim Chelule chamo muma, Justice Nyang'aya ne ogwetao. Okil Kamalo Kawilis Otieno lero ni okang' makamano nyiso ni Justice Nyang'aya koro ok dhi chopo e nyima aput makamano bang' gwetao. Tribunal nyama na ng'iyo conduct mar ng'ama pod en jatich mar IBC. Ng'ama osewuok ok ginyal bedo gi teko kuome. Kata kane rango ndalo mane Nancy Baraza ogwetao kaka jalup jang'ad bura maduong'. Noselos tribunal mane dhi ng'iyo wachne. To kaka no gwetao to koro wachno ok nyal winje. Nikech koro tribunal nyama na rango wach mar ng'ama en jatich e apisa man gi tekono. Okil Kamalo Kawilis Otieno bende leronwa ka Juliana Cherera, Irene Masit kod Francis Wanderi nigi ratiro mar tamore chopo e nyima put makamano. Tribunal nyama na luongi mondo ibi e mbelene. To kotamore kitamori inyalo yie ni dhi kata itamori nok idhi. To sama tribunal winjo wachni ni, tribunal nigi teko manyalo issue luongi gi thuon mondo idhi e mbelene. To kitamri dhi to nyaka da bedo ni en chal koro dagi weche mag chik minyalo donjni kuom contempt. Kaluwore gi midhiero mosebedo ka kwako IBC e tok yiero ka yiero, Willis Otieno wacho ni yath en mana miyo duond buche ma pacho kae thuolo mar gwelo commissioners mag IBC. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Spika ma od bura mamalo Moses Wetangula okwayo jatend migawo mar arita kwe Kithure Kindiki momed arita kinde ma bende thoth ji chano dhialo nyasi ma Christmas pachoka. Wetangula ogolo kwayo makamano kinde ma bende nowuok oko e campaign ne jating ndai ma duond bura ma Ford Kenya David Wafula Wakolo e yiero madundo ma kom senator ma Bungoma. Bende kwayo jotelo mondo land kwe mano ma Christmas komedo ni kweth ma pingo piny owacho nitie gi ratiro mar kwedo piny owacho e yono mowi. Tunataka kuona waziri wa ndani ndugu yetu Professor Kindiki step up security in all parts of the country so that people can go about their festivities without being molested and harassed by criminal gangs and thugs. We want to see Kenyans enjoy the celebrations. Even with these hard times, we know that in the name of God, Kenya will rebound again. Kenya's economy will rebound again, and there will be plenty within our borders for everybody. Jo Kenya medo golo paro e wi report mane aput mar nono kit somo ma CBC ochwalo ne jatend piny William Ruto ka jomoko orwako lipodno ka joma moko to bende seye. Jafumbo Beti Juma ochikonwa report motenore gi wachni. Jaod bura ma Ugunja Opiyo Wandai osiemo wang' 10 Kenya Kwanza kuom badruok gi weche mag kit somo manyien mar CBC. Odwaro ni ten piny oyang' maler chenro ma oketo
mar neno ni jopuonjre mag grade 6 odhi e junior secondary makare kendo giyudo gigo duto madwarore e kinde ma gisomo ma ok gigeno kuom aguch CDF e gero klese. You can't keep the country in abeyance perpetually on a matter as critical as a change in education curriculum. Tell us exactly what you want to do with this CBC. Stop prevaricating. Stop meandering. You just tell us clearly. If you want these class 7 people to be in primary schools, what are you doing to address the issue of infrastructure? And where is the money coming from? You saw me fighting vehemently in Parliament last few weeks about CDF. Money the CDF school. Oh, come on. Hey. So, over and above CDF, what other plans do you have, Mr. Ruto, to improve the infrastructure and facilities in our primary schools to be able to accommodate the junior secondary school students? Esechego riwruok mar jopuonj kupet kokalo kuom jagoro maduong' Akelo Misori bende oseya put maneno nosomo mar CBC kaluwore gi lipodgi mane gicholo ni jatend piny William Ruto. Misori owacho ni apudno oketho CBC kaka kit somo mar 844 bende ne okethi. Omedo ni junior secondary oriko dong mana e skunde primary ka owacho ni apudno ne poko hikore ne lokruok e weche somo, wach ma osir gi jokanyo mamoko e weche somo county ma Kisii. The Working Party deliberations and finally their summary, which was read yesterday, depicts that the Kenya was not ready to reform education. And we have done worse than how 844 was mutilated. Because we can't imagine that you are keeping Kenyan children longer in primary schools than any country in the region. So we are not a practice to be emulated. Subjecting grade 6 to a national exam and then tell them that that national exam has no consequence, it is really demoralizing to the students. So they could have maybe said it earlier before the exam was done so that it could be just a continuous assessment to gauge where they are. So my thinking or my suggestion is that even if they domicile it in primary schools, they should consider high school teachers to be the ones who will carry them through grade 7, 8 and 9. Kata kamano okang' maten piny Kenya okaw mar weyo junior secondary skunde primary orwaki gi jonyuol gi jopuonj ka giwacho ni jopuonjrego ne pod tindo kendo ok ginyal dak mabor gi jonyuol, mak mana ni achiedh nade ma gidhi yudo en mar jopuonj mabiro puonjo gi syllabus mar secondary. We welcome the idea, we are happy about it, and it's a big relief. The children, parents were really worried, where on earth will a child in grade 6 go to if he is taken to a junior secondary school away from the parent? That was really worrying the parents and the teachers. But now we feel relieved, and we want to most sincerely appreciate our government for that very quick decision and a timely one for that matter. The only challenge maybe I can see is that when we have junior secondary in primary schools, then there will be change in manpower. For example, maybe there will be a requirement, we have degree or diploma teachers who are trained for that. So my worry is that do we have such people for now to handle the junior secondary schools? Or the teachers who will be recruited, will they recruit P1 to handle the junior secondary? Paro gibiro e sama jopuonjre mag grade 6 hikore na chako higa manyien e klese manyien, kendo jonyuol kwayo ni mondo olos weche manyien modong kapok sikunde oyaw. Betty Juma, Ramogi TV. Piny owacho mamalo chiwo chiemo maromo gunde 1,120 mag ochele kod oganda ne oganda mantiere kod nok mar chiemo e gwenge mag Suna West County ma Migori. Chiemo ni mabende geno ni dhi mikwano oganda maloyo 2,000 ne ochiwe gwenge mag God Kweru e nyasi mabende notele kod jatend migawo ma weche tudruok Eliud Owalo. Owalo kwayo oganda mawuok gwenge mag Nyanza mondo tikanyakla gi piny owacho e yor kelo dongruok e gwenge gi. Parono bende nosir kod jaod bura ma Suba South Karoli Omondi ko wacho ni kinde siasa oserumo kendo oganda Luo onego kaw weche dongruok mawuok kuom piny owacho. Jotelo mopogore opogore mawuok e gwenge mag Nyanza moting'o gavana machon ma Migori Okoth Obado
kod jaod bura machon manyatiko Mondi Anyanga oseo jatend kweth ma Azimio Raila Odinga kuom luongo ng'anyo mano juma manyien. Nyocho osewacho ni sach siasa nyocho osetimo ang'o orumo. Sani en mar tiyo ni ang'oa ni jopiny. Kendo nowacho ni wabiro tiyo ni jopiny kwariwre gi jotendu moyier koda ma ok otimo ang'o ma ok oyier. Emomiyo kata kineno kwa wawuotho gi jotelo manochung' manodonjo koda mane ok odonjo. Ok momiyo wan e bwo sirikal mar Ruto karka gima ne wawacho ni siasa mwadwa timo sani en siasa mar konyo jopiny. Siasa mar uchumi. Donge kwa biro koni to wang'iyo ni miur kacha ere kaka wanyalo keto masini mar rech. Walaro gik moko kombe auchiel donge. Nwayuda beach achiel no bawa. Omiyo jogo manoyiere kombe mamoko gi. Sani en sami tiyo ne jopiny. Tich mora mora ma japiny omi irite maber, itine gigo, ineni timo negi gik mabecho. O kamano. Mabiro mbele go Nyasaye bro yawo yo, wan kama tek. To Nyasaye bro miyo warieko mwane kaka wabro tobo ndalo mabiro. Ok wadwar dhi ng'anyo. Ing'anyo nade to nyithindi pok odhi e skul. Ing'anyo nade to ionge chiemo e ot. Ing'anyo nade to ionge ndara. Ing'anyo nade to wan kumodhier ma Sunak West ka kuma semi arid. Ing'anyo ne ng'a. Nitie jonyuol modiwo gi nyithindo dala, nyithindo gi dwaro kuonde ma ginyalo dhi tiye. To sirkal mamalo emodong' gi mwandu modhuro kata nafas mag tich. Sirkal mamalo. Ramogi TV pod dhi nyime kod dhialo higa achiel ka giduoko lwedo ne oganda kod joheragi mabende osebedo kodgi e wuoth kuom higa achiel duto. Nyasino mabende nobage boma ma Kisumu onyono odiechienge mar adek kuma Ramogi TV olimo od twech mar nyithindo. Millicent Adhiambo miyo ler. Chiwo thieth maonge chudo odiochieng' mokwongo. Odiochieng' mar ariyo nolwe kod chiwo tiegruok makende ne jobodaboda kod e kind obila gi riwruok mar jobodaboda mar loso ng'iyo makare e kindgi. Odhiambo no nochopo sach goyo ne del erokamano e budho mar Ramogi Night kod jothumbe magihero kaka yor mor gi oganda kanyakla. Odiochieng' mar adek kawuono, Ramogi TV komakore kod migepe mopogore opogore. Mane osirogi e nyasino, oduong'o dhod od twech mar nyithindo mong'ere kaka Kisumu Children's Remand Home. Mineja mar od twech kane twak kod Ramogi TV elo nyithindo go kod jopuonj nonyiso morgi kendo puoyo Ramogi TV kuom parogi e sechegi magidhialo hikgi achiel. Timo ni ber nwach ukonyo nyiso piny ngima shida ma nyithindo kale kendo nigi chun. Wantiere kod chenro